Nyamburko e pacho ka mondo mi otieg derepe gi ritruok e apaya kinde ka kinde kaka yo mabiro neno ni oduok chien midhiero mag apaya e Thurka. Nyato motelo ne kinde mag nyasi kaluwore gi masira matimore e kindego. Kagitwak bang' tiego derepe mohewo 100 e kaunti ma Kisumu, jolony e weche mag apaya koro dwaro ni riwruoge mag SACCOs kata SACCOs mag nyamburko mondo mi okaw okang' mar tiego derepe kinde ka kinde. Wachimo ma Desemba kama kura jali ng'eny ndara momiyo koro ne wabet piny neno ni mondo mi wakilgi mondo mi giyud idea kaka ginyalo bet ndara ging'iyo bende chike mag ndara. Ote man godo bani kebi mamoko ni mondo bende giter ba derepe gi e training mondo mi koro wawe wito ngima ji ndara kinde ka kinde. Wamor mathoth kuom CEO marwa manyo kelonwa puonjruok ni en puonjruok mamiyo wabedo motegno e barabara kendo wamiyo wang'eyo atwa mwanyalo tiyogo kod wateja magwa. Wang'iyo kaka ka wantie barabara to wang'eyo ni wan wawegi wan ema warito ngima jok mwating'o. Koro nyaka wabed jogo manigi horuok manigi lony mathoth. One of the things which happens mostly in the roads is overspeeding, the careless driving. You know, with that in mind, when you have that in mind, you'll be able to understand what customers really want. So it's coming at the festivity because this is the time we have a lot of traveling, and it's the time when there are so much vehicles on the road prone to accident and all that. So if you're able to combine both aspects of safety and customer service, then we have fully satisfied customers.